Ilonga ni Ruth Otieno machiegni penj laktar odiechieng' ma kawuono. Chenro mar penj laktar wawacho ga ni ngima en mwandu kama wang'eyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e studio wa ma Kisumu kendo mon mokalo ni wendowa kendo daktari wa nitiere ka. Abomiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en nyakanye, olonje weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Machiegni bang' ndalo mathoth daktari. Erokamano. An iluonga ni Winnie Alando, anyang'iya Alego, to atiyo gi migawo ma health. Achung' ne weche chiemo makare, apuonjo oganda kaka onego bed ni gichiemo e yo makare. Chiemo makare. Entiere kod maino mane kata ang'o momiyo onego bed ni wachiemo makare? Wachiemo e yo onego bed ni wachiemo e yo makare mondo wakony oganda mondo ogeng' tuoche mang'eny manya yudogi, mondo be wakony ji mondo kik bed gi ratil mamalo ahinya kata ratil matin mondo ji odong e yo makare. Kawuono daher mondo mi wayud puonj makende. Kotenore kod weche mag chiemo makare ok adhi ng'iyo nyithindo wabong'io odiechieng' machielo moko bende ne waseng'iyo. Kata kamano kawuono adwani mondo wang'ie diere ma ng'ama miyo pek kata diere ma oyach. Wachakane kod miyo mapek, gigo ma dende dwaro, madini madwarore dende mondo mi obed motegno ting' ijni e yo makare, nyathine bende odonge yore madwarore. Koro mama mapek, madini ma odware dende ng'eny ahinya nikech nyathi madongo e iye no. Koro wan gi gik miluongo ni key nutrients ma mine gi onego bed ni yudo e chiemo mondo kony nyathi mondo odong e yo makare. Wan gi calcium, koro calcium ni konyo nyathi mane ei mama mondo fuonde no odong e yo makare, odong motegno, choke kata gi leke nyathi. Kasto wan gi iodine. Iodine be konyo nyathi, obwongo nyathi mondo odong e yo makare. Kasto wan gi vitamin D. Vitamin D ni konyo mondo chiemo man gi calcium ni obed absorbed maber mondo ti e dend nyathi e yo makare mondo fuonde ne obed motegno. Kasto wan gi iron. Iron medo remo e dend mama, kasto be konyo transport oxygen kuom mama to tero ir nyathi mondo nyathi odong e yo makare. Kasto wan gi folate. Wanyalongo ni folate kata folic acid konyo mondo fuonde nyathi gobwongo nyathi odong e yo maber, kasto prevent gik milongo ni birth defects ma yudo ka nyathi odongo to seche moko obwongo ne dongo ka obwongo duong', ama yudo ka nyithindo man gi cleft palate gi kata spinal cord ok olosore e yo makare. Kasto wan gi vitamin C ma konyo geng'o tuoche e dend mama, kasto be wan gi vitamin B12 be konyo obwongo nyathi mondo odong maber. Kasto nitie moro maonge kae, omega 3 gi omega 6 ma yudre e rech ma konyo be nyathi, obwongo nyathi odong e yo makare. Calcium, iodine, iron, folate, B12, C, D. Magi gin chiemo ma kata madini mathoro yudore e yore mage kata e kidienje mag chiemo mage. Magi madini ma yudore e olemo gi chiemo ma nigi protein content, kasto gi chiemo galode ma majan. Nyaka folate. Folate kaka chiemo mage ma thoro yudore mayot. Folate wayude e alode ma majan, folate wayudo e ring'o, to folate wayudo be e tong'. To sache ma samoro ng'ama miyo dhi e klinik yudo ga kimiye tembe kata tablets mag folate kachiel kod iron, onyalo yudo gi e chiemo. Ang'o momiyo pod omuonyo gi e yor amuonya kata yedhe mimuonyo? Onya yudo gi e chiemo, lakini madini ne requirements gi madini ne odhi malo nikech en gi nyathi madongo iye. Koro emomiyo osiptal wamiye yath man gi iron gi folate nikech kata kotem ng'ini seche moko mine onya chamo alot lakini ok oyud madini ma iron no. Lure kaka alot no oted. Seche moko tede to kala ma majan no orumo, koro konya yudo iron mantie alot no. Ama seche moko chamo ring'o be kelo iron. To kochamo ring'o to seche moko madho gi chai. Koro nitie gik manitie chai mamiyo iron no ok ti maber e del. Koro emomiyo be wamiyo gi yath mondo gimuony yadhni gotieno ka gidhi nindo nikech mondo konygi kata ka gichiemo to maybe mantie chiemo koromo to wamedo gi manitie yath. Mathoth ni mantie chiemo koromo kotenore kod kaka oted chiemo no kata kaka olosa alodego kata olembego ma ang' no mi madini mar iron kata folate ok donj kaka dwarore, emomiyo imede kod yedhe seche iwacho ni seche ma ng'ato dhi nindo nikech ang'o ok muonye seche mag odiechieng', ang'o miyo seche ma ng'ama miyo dhi nindo miyo mapek nikech yedhe gi komuony to seche moko gin gi side effects moko. Mama nya winjo kizunguzungu, mama nya winjo ka chunye tingre, koro komuonyo to ok onya kata tiyo tijene, ok onya kata seche moko bi e tich kata dwano timo ohala moro ok onya timo, obo ninda. To koro kochako muonye kamano to bo muonye dichiel diriyo to weye, lakini kobiro e osiptal to ng'isi no muonyo. Kasto ing'e koko muonyo gi to seche ma koro dhi nyuol, ing'e ni mine ka nyuol
to remo pukre mang'eny. To seche moko iyudo ka ok odhi nyuol to kiwango mar remo ni piny. To koro kopukre mang'eny to wanya wito ngima mamano. Emomiyo wang'isogi ni onego bed ni muonye ka isechiemo gotieno kidhi nindo. Kata ka iwinjo marach, ok inya winjo marach ahinya nikech koro inindo. Koro bo miyo mine koro endelea muonyo yedhegi nyaka dweche 9. Ma kopogore kod chiemo makare, awinjo ka itemo jiwo e yo makende ni joma mine bende nyaka dhi e klinik. Nikech seche midhi e klinik tibo yudo madini kaka mar iron, kaachiel kod folate, kendo ibiro nyisi seche monego bed ni muonye, kato inyalo muonye. To inyalo nyiewo e od yath kendi koso nyaka mi godo? Nyaka mi go hospital, lakini seche moko ka onge hospital tibo ndikni ni nya nyiewe e pharmacy sani ni gintie. Kasto be yadh njofni onego bed ni miyo mama nikech in gi worms, appetite be nya dok piny. Koro onego bed ni dwe ka dwe be imiye mondo e hospital mondo muony. Makoro ng'ama miyo mapek ok riti tok dweche 3 kimiyo yedhe mag njofni en tok dwe ka dwe. Penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu, en Dr. Winnie wantiere kode studio ka. Ponono ni in miyo mapek kata jaodi pek kadwa ni mondo mi imed kete chenro ni, nikech daktari medo leronwa gimomiyo onego bed ni keto madini mikete dendigo e seche kata e kidieny mowinjore. Nowacho kacha gi chiemo kaka iron, nowacho kacha calcium, nowacho kacha protein, kaachiel kod mamoko. Wadwa ni mondo mi onyiswa ni ranyisi mag chiemo gi kod rang'iny kata kiwango monego bed ni chamo gi godo. Wachaka ne kod picha ma wantiere godo kani. Koro picha ni mae en calcium. Wacho ni calcium konyo fuonde nyathi mondo donge yo makare gi chokene. Koro wan gi chak nigi calcium, yogurt nigi calcium, wan gi oganda nigi calcium, wan go omena be nigi calcium, kasto wan nyaka gi kodhi mwachamo be nigi calcium. Kasto kwa bire ma en carbohydrates, lakini iron sana yudre e alode ma manjan, yudre e ringo, to yudre oganda be golayo. Kasto wan gi folate yudre e olemo, kasto yudre be e alode ma manjan. Kasto be wan gi proteins, ma wawacho ni proteins gi miyo nyathi donge yo maber, to kilo ne be idho. Wan gi tong', wan go oganda, wan go layo, wan gi njugu, kasto be wan gi ringo, to wan gi rech. Imulo no kacha okang' kokang' miyo nyathi dongo maber, miyo ng'ama miyo bedo motegno nikech oting'o nyathi. Ponono ni ng'ama miyo ok ochamo chiemo makare, ma bende sipimo no chiemo makare gin kaachiel kod madini mamoko madwarore del. Thothne ang'o ma thoro timo ng'ama miyo ma ok chiemo makare diere mopek? Koko chiemo makare ndalo mopek to nya nyuolo nyathi man gi kilo matin. Kilo monego bed ni nyuolo go nyathi en 2.5 kadhi malo. To nyathi monyuol gi kilo matin tiende ni wabokete nursery, kasto bobet kayo nyaka ochop kilo malong'o. Kasto mama ni nyaka nyuolo nyathi kapok sama nyuol ochopo. Onyuolo nyathi kata gi dweche 8 kata gi dweche 7 ka nyathi pok odongo e yo makare. Kaso seche moko koko chiemo maber be onyalo bet gi onyalo yudo tuoche kaka anemia nikech kiwango mar remo dok piny. Kaso seche moko nyaka nyuolo nyathi ma osetho e iye nikech nyathi ok yud madini makare. Mano apani owinjore maler mokalo, mak mana ni rach nyuolo nyathi maratil ne ni piny, kata rach nyuolo nyathi ka ndalo ne pok ochopo thoro bedang'o, nikech ka ponono ni nyalo nyuole ka ndalo ne pok ochopo to ngima kata kinyuole gi ratil matin to ngima mulna 1 2 3 kata kokidhi matut ahinya gimomiyo ok ber kinyuolo nyathi maratil ne ni piny. Inya yudo ka konyuol nyathi to ratil ne ni piny kata onyuole seche ma ok onego bed ni pok ochopo dweche 9, iyudo ka seche moko nitie organs moko ma pok odongo, moko tegno e yo maber kaka kidneys gi liver. Koro nyathini nyaka bed e nursery mondo thiedhe, mondo nitie gimikete miluongo ni incubator mondo ochop kiwango ma onego bed ni inyuole no dweche 9 no, kore ka nyathino igolo osiptal. Tingini seche moko mano kelo changamoto mang'eny ni ng'ama mama, nikech ofeel ni ang'o miyo nyathina ni ema ni kama, ang'o miyo nyathina ni ema ok dongo e yo makare. Koro mini moko nya bet kata gi depression kata gi stress. Koro ema miyo wang'iso mine ni chiema mondo kata konyuolo nyathi ma kilo ne ni piny, kik obed kilo ma piny ma ibet e osiptal muda mang'eny. Nikech kilo ne ni piny ahinya nyaka kata bet dweche 2 e osiptal. Migola chak timiyo nyathi. En chenro mapani nitiere kod nengo mang'eny mokalo.
rach mar nyuolo nyathi ma ndalone pok oromo. Iwachonwa kata ni biro chuno ni mondo mikete nasari kuom manyalo romo kata dweche 2. Dweche 2 ni siptal nigi weche mang'eny. Nyathi samoro nonyola maber to pod ikete siptal dweche 2, moro nyalo gamo tuoche moko mopogore mamondo nokonego bed nogamo kato cost implications bende nyaka wang'e nikech nasari ka ok dhi kete nyathini nono nyaka ang' bede gima ichulo odiechieng' kata dwe ka dwe kata bang' dala dek ka bang' dala dek. Thothne joma mine mapek nitiere ga kod wach moro kata paro moro ma owacho ni ana chiemo ne ji 2. Onego bed ni gichiemo ne ji 2 lakini ok onego bed ni gichiemo mang'eny ahinya. Onego bed ni ka kao san ma mama en mana kaka jite chiemo. Nus ma san onego bed ni nigi alode. Kasto a quarter ma san onego bed ni gichiemo mamede teko, kasto moko go nigi chiemo manigi proteins. Lakini onego bed ni gichamo variety. Ok ocham chiemo achiel saa ka saa. Ochamo variety nikech wan gi food groups mopogore. Lakini ok onego bed ni chiemo mang'eny ahinya, ratil ne bodhi malo ahinya. To ka ratil odhi malo ahinya, onya bedo gi pressure kata onya bedo gi tuo ma sukari koyach. Kar ratil mar dhi malo ahinya kachiel kod chiemo malach no bende podi bomulonwa bang'e. E seche ma mine pek bende nitiere gik mang'eny mopogore ma githoro keto e dhoggi ma kaka in laktar mondo nyalo wacho ni ok kare ahinya. Ginang'o gini ma joma mine thoro chamo? Nitie mine moko ma thoro chamo lo, odowa. Owacho ni owinjo gombo chamo odowa. To kichako chamo gik ma waluongo gi non food items, gik mok gin chiemo, ok gikel gimoro amora e dendi. Nitie moko ma chamo nyaka sabun. Tiende ni nitie madini ma onge dendi, especially iron, gi madini moko mani piny. Emomiyo watemo mondo wamigi yedhe gi, to wang'is gi ni gicham chiemo manigi madini gi, mondo kik dhi piny. Nikech kodhi piny, temo nya chamo, ogombo, en gombo, mabiro mondo dano chamo odowa. Ma en ga dende ema dwaro madini mar iron ni dende ema yuak ni onge gi iron, to yo mayot moparo kata moneno nyalo yudo godo iron. Samoro nyalo bedo lo. Ang'o me thothne en ga lo, daktari? Nikech mane gima yot ma ji nya cham, ma gima ji nya relate go. But wang'iso gi ni ka in gi hamu ma chamo lono, inya chamo njugu kata sim. Nikech wadwaro gima radore dhogi. Koro wang'iso gi ni inya chamo ma gima kiwinjo ni dwaro chamo lemo, inya chamo biscuit, inya chamo njugu, inya chamo sim mondo hamu no odog piny. But gima duong' en ni gimuony yath mamedo iron e del, to wacham chiemo mamedo iron e del nikech bo konye. Ndi ndalo ma kochopo to hamu no bo dhi abia nikech kiwango mar remo koro osedhi malo. Kato bende mori nyalo mulonwa kata nyalo wachonwa mana matin no chandruoge mabiro kod chamo gik moko aina go non food items mani wachona kuom ranyisi lo othoro ting'o njofni. Ni mulonwa kata yedhe mag njofni nyiriri matin mokalo mulna kama tin. Koro lo ting'o njofni. Koro be momo chamo loni bo bedo gi njofni. To njofni be nyakelo owacho ga ni njofni ka mama nigi njofni be nyakelo a lot of complications. Seche moko chamo lo to nitie organ moro milongo ni appendix. Logo nyabi to gudre appendix. Koro onyabedo ni idwaro timne operation mondo gol lobego e iye. Koro ingeni mano complication mama yacho konego bed ni bedogo nikech oting'o nyathi. To koro kidwa tim operation moro kapok onywolo nyathi to bo bedo risky na nyathi kata ken. Kopogore kod lo kachiel kod sabun, joma mine thoro ga chamo gik moko kaka maka. Moko chamo maka. To mago gik ma seche moko regruok mag gi be tek. Yes, koro miyo del tiyo matek. Kaito bende en gima ok donje remo. Koro en gima donje dendi, rege ok onyal regore, okelo ni complications mang'eny. Omiyo ka ponono ni in ng'ama miyo mapek, tiwinjo ka nitiere kod gombo mar chamo gik moko, Dr. Lando wacho ni dendi ema yuak, dendi go uwi ni aonge gi iron, aonge gima. To wacho ge chenro mar penj laktar ka ni ka dendi wuoyo kodi to chikiti. Titim gima kare. Kata kik atimo gima kare penj mondo yud konyruok. Thothne jomoko ok dwaga penjo. Mane shida oganda wa gidwa penjo. To kik ya gimoro onego bed ni penjo nikech seche ma koro ibet matuo to in maybe otiyo gi pesa mang'eny mondo konyi e osiptal. Penj laktar kokalo e Ramogi TV, ngima en mwandu. Mano Dr. Lando wang'iyo kacha chiemo makare diere ma ng'ama miyo pek. Nitiere kidienje mopogore mag madini madwarore del, moko imedo nyaka gi yedhe mimuonyo kaka folate kachiel kod iron. Kaito be nitiere samoro ma gigi odok piny e del, koro dendi yuak mondo mi iket gi e dendi. Seche ma dendi yuak, kik iteme keto gigo ma ok dhi konyi non food related
non-food items mabende ang' nokelni chandruoge mopogore opogore. Kidieny mar ariyo, gin chiemo mage ma ng'ama miyo mapek ok onego bed ni chamo, kata monego bed no chamo to chame rang'iny matin mokalo. Kik idhi mabor, kik isudi. Sambaza Furaha Caravan ikishirikiana na Royal Media Services inaendelea kutamba kote kote kutoka bonde la Ufa hadi mlima Kenya, na sasa tunaingia magharibi na Nyanza. Ni Safaricom Sambaza Furaha Western and Nyanza Edition itakayofanyika tarehe 25 mwezi huu wa Novemba hadi tarehe 30 mwezi huu wa Novemba. Jumuika na watangazaji wapendao kutoka Radio Citizen, Ramogi FM, Egesa FM, Mulembe FM, Vuka FM na Sulwe FM. Tarehe 26 Safaricom Sambaza Furaha Caravan inaanzia Bungoma moja kwa moja hadi Mayanja kuelekea Harambee, Koyonzo, Ogalo, Mumias na kisha kumalizia Kakamega. Tuna zawadi kama vile mbuzi, ingoho, simu, airtime, bundles na ofa maalum pamoja na burudani kutoka kwa wasanii Steve K na Harry Ritchie. Ni kwenye shamra za Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa ushirikiano na Royal Media Services. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny, kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi $630 kende, koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 yud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 281. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Mane momi awacho ni in miwa nyathini mokwongo. Seher, ekawa no bodak ngima wa machon, kamora chiel gi nyathini Seher. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo ngima joma mine mapek, chiemo makare monego beni gi chamo kod gigo moko onego beni gi kete dhogi. Kidieny mokwongo Dr. Lando nonyisowa kacha ni gik moko kaka kite, lo, maka, sabun, gang'o kendo ka? Maka. Ginadek go kende. Kite, sabun, lo, maka, kodi nyaka od biye, be mine moko chamoga. Odhi adhi od biye, wadhi kete group mar lo, donge? Yes, mano lo. Mar lo. Daktari wacho kacha. Nitie moko mabe use supermarket, lo mi use supermarket ka. Binti mine moko makita. Iwacho gani gin beto ochwaka gi beto gi mit. Gigonge kata mit moro. En mani dendi ema dwaro. Daktari wacho kacha ni kia ponono ni winjo gima kamano katimore dendi nyiso ni chandruok nitiere many kaka inyalo konyori mapiyo piyo. Gidhi kelo ni njofni, ok ginyal regore, to samoro ginyalo dhi magi los kidi mong'inore ma ang' ne chuni mondo mitimni bero kata surgery, to in miyo mapek. Ipani ma en gima diher mondo mitim e seche makama koso en gima inyalo weyo mondo mi yo machielo mikonyori godo. Kani pok ni wadhi yoyo ne wang'yo kacha chiemo ma okonego beni ng'ama miyo mapek chamo kata gigo chiemo makane gin non food chiemo ma ng'ama miyo mapek okonego beni chamo ng'ama pek okonego gigimomiyo okonego beni chamo chiemo mane gi skari mang'eny, chiemo mane gi mo mang'eny, gigimomiyo gi chiemo mane gi chumbi mang'eny. Gimomiyo okonego beni gichamo chiemo gi
chiemo gi nyamiyo ratil gi dhi mamalo moloyo kaka onego bed ni kilo gi dhi. Nikech nitie kaka kilo ngama pek onego bed ni idho mos. To koro ka ratil gi odhi malo, onya yudo tuo ma pressure ne nya idho malo. To ka pressure odhi malo, nya hinyo nyathi manie iye no. Kata iyudo ka mine moko yudo tuo ma sukari seche ma oyachno. Ok seche ma onge ga tuo sukari, lakini seche ma oyachno nikech kako chiemo to be onya yudo tuo ma sukari. To ka yudo tuo ma sukari to be nya hinyo nyathi ma manitie iye no. Seche moko nitie iyudo ka seche moko ich nyalo kata wuok nikech tuoche moko ma yudowa nikech chiemo ma wachamo maricho gi. Skari mang'eny, chumbi kaachiel gi mo mang'eny. Kaachiel kod mo. Ma chandruok man ka en mana ratil man malo ni kaachiel kod chandruok mabiro kod ratil mamalo. En mana chandruok mabiro kod ratil mamalo. To seche ma iwacho ni ich nyalo wuok, magin complications mag ratil mamalo. Gin complications mag ratil mamalo manya kelo pressure e dend mama to nyamiyo ich wuok. E seche ma pok owinjore. Seche ma wacho ni chumbi mok ng'eny, skari mok ng'eny. Kaka dhano wapogore. Moro mang'eny na ok ng'eny ni. Moro ma ang' iwacho ni mano skari mang'eny, an owuon awinjo ni ok ng'eny. Ibro pimo nade ni ma ng'eny ma ok ng'eny. Owacho ga ni seche mitedo ber ka itedo gi chumbi, to chumbi chiek e chiemo. Ok wamed chumbi e mesa. Koro mano chumbi moro mochiek gi chiemo no mane ma watigo. Kasto skari be onego bed ni ok wati gi skari mang'eny. Lore seche moko ka ng'ato madho chai, lure gi kikombe motiyogo. Ber ka skari ng'eny ahinya to watiyo gi kijiko ma skari matis, kijiko achiel kende. To kata mo onego bed ni kata kwa chamo ring'o to wagolo pieces manitie gi mo, wang'ado oko to wachamo maonge pieces go. Kata ka en mo ma watiyogo, onego bed ni wakawo kijiko, kijiko ma ichamo go mchele cha, achiel kende ma salad, emiketo chiedo go. Ok onego bed ni chiemo ka ng'ato kawo chiemo to mo pukre. Ka ng'ato kawo seche moko itedo alot to kiting'o alot ni to mo pukre, mano mo dhi mang'eny ahinya. Picha ni nitiere chiemo moko ma bende iwacho nwa kacha ni chiemo ma ok be ahinya, ok be ahinya kod mine mapek. Inyalo chunga daktari. Obo chako gi mok beyo gi poda buduoki mana kacha, ok beyo gi gimomiyo in kaka laktar mar weche chiemo iwacho nok ber. Kaka tong' moko chiek maber, gi ring'o moko chiek maber. Ineno gigi gin gik ma seche moko nigi germs kuma olosgi. Seche moko ring'o e bucha to kichwake maber. Ring'o go oa e dhiang'. Seche moko dhiang' no atuo. To ka dhiang' tuo to mane ring'o mo use duka. To koro kokichwake maber e yo makare, inya yudo tuoche ma e ring'o. To kata tong' kokiloso e yo maber, inya yudo tuoche ma ae tong' nikech tong' oa kuom gweno. To seche moko gweno atuo, to tuoche go nya wuok kuom gigi to donjo e mama. Kasto wan gi coffee. Coffee okonego bed ni mama madho mang'eny. Onya madho lakini e kiwango matin. Nikech nitie gik manitie coffee manya miyo be ich wuok. Kong'o to koro mama okonego bed ni madha kabisa seche moyath. Kong'o kata gi ywayo ndawa okonego bed ni omadho kabisa nikech mago nyalo affect nyathi, ich nya wuok, kata onya nyuolo nyathi manigi complications kata deformities, kata nyathi ma kilo ne ni piny kabisa. Kaso nitie rech moko, magi rech mo oko chiek, gin ichamo giga ka pod ginumu. Magi ok ber nikech nitie tuoche manyalo wuok ka to affect mama kata gi nyathi. Mana kama pod nitiere no Dr. Lando, iwacho kacha ni kong'o kata ndawa ng'ama miyo mapek ok onego bed, ni keto kata e dhoge ni inyalo miyo nyathi wuok, nyalo miyo nyathi inyuolo kata kotho, kata inyalo nyuol nyathi ka ndalone podi kata ratil mapiny mokalo. Kong'o timo ang'o ne nyathi? Kong'o timo ang'o e leche mag remo? Kong'o timo ang'o e madini ma samoro ng'ama miyo chiemo maber to madho kong'o? Adwa ni mondo mipimnwa kanyo maber ma seche minyiso ng'ama miyo ni kik omadh kong'o seche mopek, nyalo miyo nyathi wuok kang'o motimore. Nyalo miyo nyathi nyuolo gi ratil matin kang'o motimore kod weche makamago. Koro kong'o seche moko miyo absorption mek madini ma wachamo kuom chiemo ok bed absorbed. To kama madini go ko bed absorbed to moti e del to nyathi ok dong e yo makare, ok yud ratil makare. Ema miyo kong'o ok ber gi ng'ama mama. Ilere maber mokalo, odhi mono madini donje del, samoro iketo madini e dendi to ok gidonjo koro ok gikony, ang' dhi kelo chandruok ne nyathini. Wantiere komachielo ka, chiemo makare, chiemo ma bende ber mokalo kod joma mine mapek. Aneno kacha oatmeal, aneno kacha approved Tati fish, ibo nyiso ni mago gin rech aina mage, de gibed mbuta, wiu, omena, koso, alode mopogore njuke, kaachiel kod oganda, chak, kaka yogurt, olembe kaka avocado, kaachiel kod ring'o maonge kod mo mang'eny. Gigi momiyo. Koro mae oatmeal
magi gik ma iloso gi grains to wacho ni one gin gi iron mang'eny. Mar ariyo imiyo mama bedo obedo moyieng e saa mang'eny. Koro ok omany snacks moko manigi skari mang'eny kata chumbi mang'eny mondo cham ka kech kae. Kasto magi mana rech ma wachamo ga ma kawaida, ngege, mbuta, weu. Rech gi wacho ni gin omega 3 gi 6 konyo bongo nyathi mondo dong e yo makare. Kasto wan gi leafy greens magi alode ma manjan manigi madini kaka vitamin C, nigi iron, nigi nyaka gi folate mamiyo bongo nyathi dongo e yo makare to miyo nyaka nyathi dongo gi kilo makare. Wan gi nuts, wan gi beans gi lentils magi be nigi iron. Kasto wan gi yogurt manigi calcium mamiyo fuonde nyathi gi leke nyathi gi choke nyathi dongo e yo makare. Kasto wan be gi avocado manigi folate be wawacho ni konyo mondo kik nyathi obed gi deformities ma wawacho ka. Kasto wan gi lean meat be nigi iron mamiyo medo remo e del nyathi to be remo no konyo transfer oxygen from mama to nyathi mondo nyathi obed mangima. Kasto be lean meat ni ber nikech oonge mo. Kecha wacho ni modhe mang'eny be nyamiyo mama bedo gi ratil mang'eny. Ratil mang'eny. Ng'ama miyo bong ng'ena de seche mopek ni ma atend ratil moromo ma atend ratil mang'eny. Koro wan gi gik miluongo ni trimesters, dwe achiel nyaka 3 mano mokwongo. Koro kodhi e clinic onego bed ni kilo ne oidho either 0.5 nyaka kilo 1. Seche moko en gi kilo 50, onego bed ni kodhi dwe mokwongo maybe en 55. Kodhi dwe mar ariyo odonjo maybe 56. Omedo achiel kata nus ma kilo e first 3 months. Koro dwe ka dwe onego bed ni omedo. To kama mama be ok med kilo to be mano gima onego bed ni mi luoro kaka ng'ama neno mama ni mondo iwuo kode puonje kaka onego bed ni chiemo e yo makare. Kochopo dweche 4, 5 nyaka 6 onego bed ni omedo either kilo 1 kata 1.5 e dwe ka dwe. Kasto kochopo dweche 8, 9, dweche 7, 8, 9 onego bed ni omedo kilo 2, kilo 1.5 kata 2 e dwe ka dwe. Koro kobi e clinic onego bed ni obo monitor ni sani amedo kilo 1 ama amedo kilo 2. Koneno komedo kilo mang'eny ahinya onego bed ni konyo mama ni mondo kik tuo ma pressure mondo make, mondo wane gik mochamo kasto wapuonje kaka onego bed ni ochiemo e yo makare mondo wa maintain kilo maber. Trimester mogik onego bed ni en kilo 1 gi nus, kilo 2. Trimester mokwongo onego bed ni en kilo 1 kata nus kilo kata grams moko matin kanyo e bathe. Ang'o matimore ga e kidieny mogik mar seche ma ng'ama miyo pek monego bed ni omedo kilo 2 plus kata kilo 1 gi nus kadhi nyime ma ok timre e kidieny mokwongo? Nikech koro sechego nitie pi mating'o nyathi, amniotic fluid. The more ma nyathi dongo, the more ma pino bedo mang'eny kae. The more ma nyathi dongo, the more ma pino bedo mang'eny. Ingeni kasto placenta be bedo maduong kaka ich bedo dongo. Emomiyo sechegi kilo ne nyalo dhi malo moloyo mokwongo. Kasto mae ok inyo nyiso mine no med kilo mang'eny ahinya nikech sechegi ong'ok to seche moko ok chiemo e yo maber, chiemo moro amora kodonjo to wuok. Koro chiemo ne ok ber ahinya, lakini wangiso gi mondo gitema. Koro ma gimedo mana 0.5 kata kilo 1 kende. Koro kochopo ka to kilo ne nyaka bed mang'eny nikech pigno be ng'eny, placenta be ng'eny. Kasto wa expect ni kochopo ka to kilo nyathi be odhi malo e yo makare monego bed ni koro nyathi inyalo nyuol e yo makare e yo mayot. Quality mar pigno bende mataga kosen ga ena tek ni en nyathi kanyo pigno en ga ena standard e obera koso nitiere gik moko maka ng'ato kete dende ng'ama miyo to nyalo affect quality mar pigne. Quality ma pigno ok mata nikech ni standard ni mine te. Ten gima protect mine. Emomiyo kata kigori piny, mano gima protect nyathini ok nyakata yudo hinyruok moro amora. Kata kamano ok dwa recommend ni ng'ama miyo odonje gigo manyalo miyo gore piny kata manyalo miyo ohinyore nikech seche mohinyore to pek dende bet ng'aw matin kata en delicate. Adwa ni wang'iye gigo kata weche mag pige. Gik madho diere ng'ama miyo pek. Namba 1 manisegolo oko en weche mag kong'o, ni miyo mapek ok onego mul kata kong'o gi lwete. Mage ma kare ma imadho kata gik minyalo madhi manyalo konyo joma mine to nyalo konyo gi e yore mage. Onego bed ni mine madho gik ma healthy kaka nyuka. Nyuka nigi bel to nigi kal, mano nigi iron mamedo remo e del. Chak onego bed ni onya madho chak, ka yuto ne nyamiyo nya yudo chak be mano gima onego bed ni omadho. Pi onego bed ni omadho mang'eny nikech onego bed ni dhano ma kawaida onego bed ni madho kata glasses 8 to mama ni onego bed ni madho mano. Onya madho chai
onyalo madho juices moko ma wa blend gi mano bo nya madho mo e olemo ok moro mo nyiewe dukani nikech mo nyiewe dukani nitie gik moko mo mede mang'eny. Wantiere kod gik moko ma imadhe del kato moro pigni inyalo lero na mana matini pi bende luore ni oyudo pi kanye kapono ni en pi motome aora kata motome yaw kata motome freji ber ko chwako pigni e yo makare okweyo owekwe ko ume mondo mi kik omadh kute mabende nyalo kelo chandruoge mopogore opogore kimodho amodha pi ma ok ochwaki kata moko thiedhi kaka ng'ama miyo. Tuoche mage mathoro ga biro kotendo kod gik mimadho ma ok orite yo makare. Mama nya yudo tuo madiep, onya kata yudo kolera kulingana gi kuma ogole pigno, onya kata yudo tuoche kaka typhoid. Tuoche gi ok ber gi mine mapek. Tuoche gi ok ber gi mine mapek nikech lure gi yedhe nikech nitie yedhe moko ma boko onego bed ni watiyogo ni mine mayach. For example, kama mama nigi malaria e dweche 3 mokwongo nitie yath ma malaria moko onego bed ni miye to nitie moko onego bed ni miye nikech yedhe be nitie kaka nyayenyo nyathi madongo ei mama. Koro geng'o ber noloyo thiedho. Geng'o ber. Kar mondo mi modh pi ma ok ichwako mokirito chwak pigno wageng' tuoche kaka typhoid nikech kiyudo typhoid ibro madho yedhe moko yedhe go moro ok dhi bedo maber anya kod ich. Kopogore kod mano adwa ni mondo mwang'e ne challenges mag chiemo ne mine mapek nikech ng'eni seche ng'ama miyo pek bende samoro nyalo bedo ga kod pek e yore mag chiemo mopogore opogore. Moro chiemo moro amora ma ochamo dwani mondo mi oduogi kata ok bede dende kata ok owinjre godo to dende to dwaro. Ma nyalo wacho ngo daktari? Nitie mine mako chamo chiemo to ong'ok. Koro wang'iso gi ahinya ni chiemo manigi skari mang'eny bo miyo chunyi tingri mang'eny tibo ng'ok. Chiemo manigi chumbi mang'eny be bo miyo iwinjo ni dwa ng'ok kata manigi mo mang'eny. Koro wang'iso gi ni mostly gipunguza chiemo manigi chumbi skari gi mo mang'eny kasto be gicham chiemo moko ma dry kaka njugu kata simsim ma ginya chamo bo konyo gi ahinya nikech mago ok bi miyo gibed gi chuny gi otingre ahinya. Kasto be nitie mine ma nigi leny ko chiemo to en gi leny en gi heartburn. Koro wang'iso gi ni at least ko chiemo to obed kaka betni kasto kose chiemo to yue matin kiko chiemo to chako timo gik moro mondo leny no gik moko mantie ot mondo leny no odog piny. Kasto nitie mine be ma igi ber ko chiemo. Koro miyo wang'iso gi ni gimodh fluids kata pi mang'eny mondo ko chiemo to onya dhi e yo makare. Onya bedo gi yot. Ni ber ka obet kaka ibet ni seche mochiemo. Yes, obet. Bet bende nitiere kod kaka chiemo donjo kaka chiemo tiyo kata kaka chiemo bede e ich. Kapono ni nitiere. Ok ni en nitie kaka chiemo bede e ich but ki chiemo ka ibet aleng'a kama nya donjo kasto acid duogo malo mane mamiyo mine bedo gi heartburn gi leny ahinya. Makaka ibet bende onego beni ng'iyo kaka ibeta pige onego beni modho pige mag olemo kod weche makamago. Yeno wakaw yoyo daktari ka waduogo kanyo to kidieny madwani mondo mi koro wachak godo adwani mondo mi wang'iyane weche mag vitamins kata pills kata yedhe mopogore opogore wadendo kata ni prenatal vitamins. Ibo nyiso wane gin mage kod gimomiyo joma mino nego beni kaogi. Gipogore kod folate kachiel kod iron? O gipogre en mani prenatal vitamins nigi yedhe mang'eny. En gi vitamin D en gi omega 3. Wabo make maka kanyo wachagi kanyo. Erokamano. Kik idhi mabor kik isudi kidieny mar adek no ok adwa no bai kata matin. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Bendi ng'eni in kuma pachi ogikie kae e kuma an koro pacho chako tiyo maber.
Dial *811*709# to get How Great Thou Art as your Skiza tune. Mbalariany ma Jaramogi en achiel kuom mago ma EACC wacho ni timonegi nonro ewi mibadhi. Okwach kich omako Lavenda Kinyo Jilo ma ichich ni nyocha otemo nego jatije bango kendo hinye e kar dak ma Jumeirah Heights. Akwayo Speaker Gaya mondo okonya kaka political advisor mara. I want to promise that we'll make sure that we work for the government of Homa Bay and to the people of Homa Bay. Bangwe tao kaka speaker ma county ma Homa Bay, Julius Gaya koro mitich kaka jang'ad rieko mar siasa ya peace governor ma county no. Kane pok wadhi e yueyo nitiere vitamins moko ma daktari ne wacho ni ber ka joma mine mapek muonyo kata gichamo. Gin mage, tijgi ginang'o, kaeto wadhi nyime kod gi kuma ne waweno. Iluongo gi ni prenatal vitamins. So prenatal vitamins go nigi yedhe mang'eny compared to ma wachiwo e osiptal ka. Gin gi iron, to gin gi folic acid, en gi calcium, en gi vitamin D, to be en gi ilungo nang omega 3 go omega 6 e. Koro yedhe gi gik ma wacho go konyo del nyathi e yo mopogore opogore. Awacho ni calcium konyo fuonde nyathi mondo dong maber gi choke, kas awacho ni omega 3 gi 6 konyo obwongo nyathi mondo dong e yo makare. Folic acid awacho ni konyo nyathi mondo kik bed gi birth defects, kasto iron awacho ni medo rem del. Mane kendo iodine awacho ni konyo obwongo nyathi mondo donge yo makare. Lakini ok owach ni gipogre gi ma wachiwo osiptal, nikech ma wachiwo osiptal go mane gima sirikal nyalo yudo mondo mine. Lakini ineno jomimiyo magi iyudo ka gichulo pesa moko ewi pesa ma extra mondo giyud magi. Magi ok nitie osiptende make public wa. Magi nitie mostly e private, to kata ondik ni gi mondo gidhi nyiew gin gi bei mamalo. Koro nikech yuto mek minewa opogore, most minewa onge yuto malongo, koro wamiyo gi mana folic acid gi iron mane ema wanya yudo e osiptal. To mano be konyo mondo koro moko go giyude chiemo. Ma nyithindo ma minegi omuonyo prenatal vitamins kod nyithindo ma minegi omuonyo folate iron kachiel kod folate iron kod mana folic acid kende gi iron. Nyithindo gi thothne inyuolo gi anyuola mabeyo gi te. Inyuolo gi anyuola mabeyo te. Koro mine ma okomuonyo prenatal vitamins, watemo jiwo gi, wawuotho kodgi mondo chiemo gik ma ok giyudo e yedhe gi mondo gikaw e chiemo. Daktari, kane wang'iyo kata kane weko twagni ni mulo no kamoro gimoro ni food groups ne mine mapek. Food groups gin grube machalo nade, to giting'o chiemo mane food group ka food group ka chiel kod food groups madwarore ne mine mapek e diere magi pek. Koro wan gi food groups apar ma wajiwo mine mondo cham, lakini onego beni odiochieng' achiel gichamo mana 5 kende. Koro wan gi food groups miluongo ni grain products gi starchy foods. Mago manitie kae gi gin food group ma mogo, mok nyuka, mok kuon, wan gi mchele, wan gi mkate, wan gi rabuon, wan gi nduma, wan gi omwogo. Mago food groups ma wan gi bel, girigi, wan gi kal. Ma food group mokwongo ma inya en gi carbohydrates mamiyo mama teko e del. Kasto wan gi food group mabende wanyalo kete yo machuok ni food group mokwongo en mar gik moko kaka moke aka moting'o mok kuon, onyalo bedo mek nyuka, onyalo bedo omwogo, onyalo bedo mchele, onyalo bedo mkati. Tije en rabuon, waru. Tije en mana medo teko e dend dhano. Kasto wan gi food group mar ariyo miluongo ni pulses. Ento kanegi ka pulses gin gik ma chalo oganda motuo, golayo gi soya. Mano food group mar ariyo. To mago miyo ng'ato dongo e yo makare, gin gi proteins e igi. Kasto food group mar adek gin nuts gi seeds. Nuts gi seeds gi en kaka njugu. Mano food group mayore. Njugu no nigi protein, to njugu no be nigi folic acid. Kasto wan be gi seeds, seeds ma ji chamo kaka simsim, wan gi ma watermelon, wan gi mabudho. Minyalo chielo to ichamo. To mano be nigi folic acid, to mano be nigi protein e iye. Kasto food group mar ang'wen en
chak en chak gik miloso gi chak. Wan gi yogurt to wan gi mala kanyo. To wan gi gik mopogore opogore. Koro mano be nigi proteins, to mano be nigi calcium, mamedo loso chonge kata gi fuonde mek nyathi e yo makare, kata gi mek joma moko. Kasto food group mar abich to nie grubni ilongo ni fleshy foods. Koro fleshy foods gi ka wan gi ring'o, to wan gi ring'o mopogore opogore. Wan gi matumbo kanyo, to wan gi maini, to wan gi gweno, wan nyaka gi winy. Nitie winy moko mwachamo kaka aluru, to wan gi rech, to wan gi kanyo anguro, kasto wan go mena, to wan gi wewo. Koro kinyiso ng'ato ni cham rech, wang'e mana ni rech en mbuta go bambo gi rech moko mumi ma wayudo gi. Koro omena be nyaka wach ni omena be nitie ka, mondo kata ka ng'ato ok nya yudo rech to nya chamo omena. To koro food groups fleshy foods gi nitie moko man gi iron kaka ring'o, kasto gweno be nigi bit iron, to gite gin gi proteins. Lakini rech nigi omega 3 gi omega 6 makonyo obwongo nyathi mondo dong e yo makare. To miyo be nyathi obed nyathi ma chap nyathi ma riek, IQ no dhi obed mamalo. Kasto be wan go omena as much as en gi protein, to omena be nigi calcium mamiyo fuonde nyathi dongo e yo makare. Kasto food group mar auchiel en tong'. Tong' nie grube kende. Koro tong' nigi folic acid, to tong' be en protein. To tong' wanya chamo tong' mora mora, lure gi kuma ng'ato ae. Nitie mar tong' aluru, nitie ma gweno, nitie ma bata mzinga. Koro lure gi yuto ma ng'ato gi kuma ng'ato ae. Kasto food group mar abiriyo wan gi vitamin A rich fruits and vegetables. Koro chiemo ma nigi vitamin A en kaka carrot nigi vitamin A, budho nigi vitamin A, butternut nigi vitamin A. Chiemo ma kichamo maembe mochiek nigi vitamin A, popo nigi vitamin A. Koro mago fruits ma nigi vitamin A, gin kaka carrot ka aneno maembe, ka olemo nigi ratong kata yellow, mago chiemo mago fruits manigi vitamin A. Kasto be wan gi nitie rabuon moro milongo ni orange flesh, en very orange, mano be nigi vitamin A. Kasto alode ma majan, kwachamo gi ka gin majan, gibe gin gi vitamin A. Kasto wan gi group mar dark green leafy vegetables, mago gin mana alode ma majan kende ma gin dark green. Kasto wan gi group mar ochiko miluongo ni other fruits. Other fruits gin kaka rabolo, wan gi machungwa kanyo, wan gi pears kanyo, wan gi avocado kanyo. Mago other fruits nikech gionge vitamin, kata watermelon nikech gionge vitamin A. Kasto group mogik en other vegetables. Other vegetables wan gi nyanya, wan gi broccoli gi, wan gi kitungu, wan gi bringanya, wan gi dania. To other vegetables sana wangiso ga ji mondo ti kodgi kaka spices, mondo giti gi gik moko go manyalo kelo negi shida e del. Neno kibulo kata grube mopogore opogore mag chiemo. Onego bed ni ng'ama miyo mapek chamo grube gite dichiel odiechieng', koso onego bed ni chamo kata kapo ni gin grube gite. Onego bed ni chamo gi nang'o nikech gini wantiere kod issue mar calories be ka ma wang'iyo mondo be kik kal excess. Onego bed ni ng'ama miyo chamo grube abich kende e odiechieng'. Mano kochamo abich to ng'e ni ochiemo e yo makare. Seche moko gokinyi awacho ni gokinyi ochiewo, omadho seche moko nyuka gi rabuon. Mano group achiel, lakini komedo kata rabolo, mano group ariyo. Saa 4 ochamo kata njugu gi chae. Njugu mano group adek. Saa 7 ochamo kata mchele goganda. Oganda en group moro, mano sechopo group 4. Godhiambo ochamo kata kuon gomena galot, mano sechopo kata group 6. Koro pango, kako onya pango chiemo e odiechieng' no, mano ochamo mana group abich kende e odiechieng' achiel. E picha waka neno ka watiere kod kuong bende, alcohol in limited quantities. Seche ma wachino ni in limited, maise ni oyieni ten mantiere kama okonego bed ni chope, koso okoyieni chutho. Pyramid ni, gima warango ma, en ma dhano ma kawaida, ok mine mayach. Emomiyo ma oket kama. Kata dhano ma kawaida, kata en mama ma ok yach, kata en ng'ama dichuo, kata ko madho kong'o onego bed ni in limited quantities. But a mama mayach ok onego bed ni omadho kong'o at all. Seche mane wang'iyo group machielo mar chiemo ka kamano ting'o gik moko kaka ring'o mopogore opogore fleshy, kaka ring'o kachiel kod rech mopogore opogore. Ni wacho no kacha ni kaber, to joma mine mape kik cham ring'o mantiere kod bor. Gitemo mondo bi gigol bor mantiere ring'o, to ka en ring'o tichwake achwaka kaka entiere no. To gik moko kaka gweno bende nitiere kaka inyalo tim mondo mi oduok mo manyalo bedo e chien. Kuom ranyisi mine moko
kaneno kaka godo pien gweno seche magitedo kanyo ni ma konyo ka koso pien gweno ema nigi mo mang'eny koro kogolo to mano ber. Wantiere kod kidienje moko mag ring'o ma inyewe duka sausages bacon na kanyo matin. Sausages gi bacon minyewe duka go mago onego bed ni gichamo matin kabisa nikech mokwongo nitie gimiluongo ni sodium en kaka chumbi miketo mondo gibed e duka e shelves muda mang'eny. Koro mago be ok ber gi ng'ama miyo mayach. Kasto be ng'eni kichamo gi mang'eny to ratil mama bo dhi malo. Koro onego bed ni kata ka gichamogi to gichamogi matis. Kotende kod achiel ariyo adek mamoro bende wapuonjore ga nyaka e penj laktar ka ipimonwa ga ni nitiere kidienje moko mag chak ma bende nitiere kod mo mang'eny ma ok dware kod mine mapek. Kane wang'e food groups nwang'e ka gin chak yogurt ma bende nwawacho ni ber. Ere kaka ng'ama miyo nyalo fwenyo ni chagni to koro ber koda kaka ng'ama miyo mapek to ma amoro ok donj koda ahinya kata onyalo kelo na chandruok seche ma nyathina pod donge yane. Mostly chak mwagole dhiang' nigi mo mang'eny nikech pok okalo poko bedo process poko kalo kumoro amora ma igolo mo tiwayo chak. Koro chak mi iuse duka ber moloyo cha dhiang' ma mama onyiedho nikech mano to nigi mo mang'eny kabisa to poko kete thenge. Poko gol mo gi chak thenge. Ng'eni jomoko kosenyiedho to gitiyo atiya gi chagno kaka nitie. But nitie jomoko magolo mo to tiyogo but jomoko ok gol. Koro mosekale duka cha osegol mo to weni chak kanyo ma manigi calcium mabo medo teko e dendi. To bokonyo be nyathi. Seche ma ng'ama miyo chiemo miyo mapek onego bed ni chiemo moyieng ding koso onego bed ni obila tek ni oyudo madini madwarore kata ma opani nyalo romo. Dend ji opogre. Kasto be kiwango ma chiemo ma ng'ato nya chamo opogre. To ko chiemo moyieng kabisa to bo bedo gi leny bo bedo gi leny to kor wang'iso gi ni gichiema ok ni ochiemo mondo owinj kech to be ok no chiemo ni mondo yieng ahinya but ochiemo mondo oyud madini go e del nikech owacho ni onego bed ni gichiemo bang' seche 4 kata ka bang' seche 4 ok ochamo chiemo mapek lakini nitie gimoro matis ma obile kata nyuka obed kata olemo kata njugu. Iwacho ni del makare ok en chiemo kende, del makare oting'o dhi e klinik kaka nipimonwa cha ng'ama miyo mapek ber ka dhi e klinik. Kodhi e klinik ibo pim ratil nitiere kaka onego bed ni idho kaka nisepimonwa cha. Seche ma ing'iyo kaka ratil ne idho tiende ni nyaka mar nyathi bende dongo e yo makare. Mano namba 1. Ipimonwa kacha weche mag chiemo kachiel kod prenatal vitamins ma bende ipimonwa kacha ni gin vitamins mathothne imuonyo mondo mi okony miyo kachiel kod nyathi mapek. Nitiere kidienje machielo kama dwani mondo mimulna matin weche mag exercise kata mag rieyo del. Seche ma ng'ama miyo pek. Seche ma miyo pek onego bed ni onyalo timo exercise ok wanyalo wacho ni exercise wanyalo luonge ni physical activity. Kech kwa wacho exercise to mano tiyo gi teko mang'eny matimo go tizi. Koro dwaro ni otimo na gik mayot. Onyalo luoko sende, onyalo go dasta kochung' dweche adek mokwongo kata kochopo dwe 4-5 ema onyago dasta kolungre lakini ka iye osebet maduong' onyago dasta kochung' onya pango gik e ot lakini tije kaka lungruok luoko kosechopo dweche 6-7-8 ok onego tim nikech onya hinyo nding'e to onya kelo ne shida mang'eny. Koro tije mapek kaka pur luoko lewni ok onego bed notimo lakini onyalo wuotho onyalo riere matin onyalo timo gik moko mapiso monyalo time ot lakini ok otim tizi mapek nikech nyathi nyalo hinyo nyathi to be nya hinye kaka ng'ama mama. Pur kachiel kod tije mag lungruok. Adwani mondo mwaka kawa ranyisi Dr. Lando ng'ama miyo keto besen piny olung'ore mondo mi otimre nade mondo mi oluoki nyalo ketho nding'e kopogore kod ketho nding'e position ma nyathi obedo e iye ka nitiere kaka gini lokore nitiere kaka nyathi bedo ma onge gi kwe koso nitiere ang'a timore e system mar ng'ama miyo kachiel kod system mar nyathi ka ng'ama miyo kulore ahinya seche modwani mondo mi opur modwani mondo mi oluok kuom weche makamago kata kuom seche mang'eny. Seche moko nyalo dio nyathi ma seche moko nyalo yudo ni placenta ochot owere ma onyalo detach to ko detach ing'eni koro nyathino ok yud gik moko kuom engi ok oyud oxygen ma yueyo maber bok oyud nutrients to mano nyathi manyalo tho kapok onyuol e ich. Koro wang'iso mine kata kidwa luoko seche moko ionge kata ng'ama nyakonyi to beda piny iluok kibet kata kaw gimoro mesa moro madit tiketo gikigo tiluoko kichung' mondo kik idi kilungre.
amor mokalo kendo adwoko ni erokamano wamulo fuoni mopogore opogore mag chiemo, weche mag pi, weche mag vitamins kaachiel kod yore ma ng'ama miyo nyalo bedo godo makare e seche ma opek. Wach mogik minyalo weyowa godo Dr. Lando? Wach mogik manya weyugo en ni mine mapek onego bed ni yudo konyruok. Ka gin gi shida onego bed ni gipenjo mondo giyud konyruok. Nikech mago mine ma waluongo gi ni vulnerable. To koko konygi kata gikwayo konyruok to tek mondo wayud nyithindo monyuol gi kilo maber to nyithindo monyuol manigi ngima maber. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye kinyalo miyo namba mar simu bende wanyalo dwoko ni erokamano mang'eny. Erokamano, namba na en 07 27 34 84 97. Inyalo nuoyo 07 27 34 84 97. Mane namba na to anatiyo Kisumu ka, koro ng'ata madwaro kony kata dwaro ni wawuo to nyago na simu mondo wane kaka wakonyo minewa. Erokamano ahinya Dr. Lando, adwoko ni erokamano. Ageni ni bodugo odiochieng' machielo kaluongi. Aboduogo. Erokamano ahinya. Erokamano makende ne daktari wa olonye weche mag chiemo makare. Ne in jahera mar chenro ni kamoro amora ma intiere, amor ga kodi mokalo nikech ikaw thuolo ibet piny ichiko iti kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Ne jogo picha mawa mabende wantiere godo e studio ka Jeff Geni Karuga kaachiel kod Oti. Erokamano mang'eny. Ne director na Philip Ochieng, erokamano mathoth. Producer na Papecho Okoth, asante sana. Erokamano nyaka kendo odiochieng' machielo. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani. Kule kushtuka nilikuwa nimeshtuka kulisha, then nikakuwa na furaha moyoni, nikajua kweli hii kitu kila mtu anaweza win.